Studio maber jahera mar Penj Laktar kamora mora ma intiere macha chendo ni Nandutho Tieno kenda mor mokalo mar bedo kodi odiochieng' ma kawuono. Wendo wa kendo daktari wasechopo e studio obonyiso ni nyinge nga en wod kanyo lonye weche mage aito wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari? Erokamano ahinya Ruth. An nyinga Jerry Okelo, an director mar hospital miluongo ni Medical Health Services mayudore e Bakasi. To an general practitioner. Dala wato ringa kojwach. Kamoro miluongo ni Korokoro. E clan ma Kamioro. Erokamano nyama kwa chopo ringa kojwach Korokoro kanyo to wachopo dala gi Dr. Jerry. Kabisa. Erokamano nya daktari. Kauno daher mondo magoe mbaka kotenre kod tuo mar appendicitis. En appendicitis. Appendicitis erokamano ahinya. Appendicitis ma en dhoga wegi kata dhongere. Appendicitis en ang'o daktari? Appendicitis en king'iyo nyombich, wan gi nyombich ma ei dhano, wan gi nyombich maduong' kendo wan gi nyombich matin. Koro kuma nyombich maduong' rume, nitie gimoro ma oliero kanyo miluongo ni bor moro moliero ma iluongo ni appendix. Koro appendix ni kwaneno picha to kwang'iyo maber ineno ka nitie ma iluongo ni the large intestine kata nyombich maduong'. Koro nyombich maduong' ni kineno ka kidhi piny kata ineno gimoliero ni ma eno wuon oken gima gikoni weri gimano ma gikoni ineno ka en gimoliero ni miluongo ni appendix. Mangiso ni seche ma chiemo kata mana cho koro chiegni wuok to kuma oluwo no odhi to luwo kamiluongo ni appendix kaso kowuok gi appendix to seche moko ok odonje e appendix okalakala gi wi appendix odhi to wuok kaka cho maduong'. Koro appendix no to tije wuon to jo science wacho ni onyalo bedo ni en kanyo mondo okel gimiluongo ni normal flora. Normal flora nitie kute kata bacteria ma onego beni bede e ich ma konyo ich mondo ogeng' tuoche mopogore opogore niwach koro gi colonize ich. Kasto en owuon be seche ma koro kutego ni kanyo ma normal flora go koro ka poni nitie tuoche moko mopogore opogore mabiro e ich to gine ma koro gidhi to gidhaw gikwongo gichako dhaw gi tuoche go to tije wuon to pok ong'ere kabisa mana ni en wuon onyalo seche moko onyalo konyo kata mana gi immunity mar wan gi immunoglobulins moko mopogore opogore ma seche moko yudo ni igolo wuok kanyo. Koro en wuon to kokony e wach digestion lakini mak mana ni en gi bacteria mopogore opogore ma seche moko nyalo dhaw kedo gi bacteria mobiro ma waluongo ni pathogens ogolo gi oko gikedo kodgi to gitieko gi kamano to seche moko ginyalo golo kata mana enzymes moko manyalo konyo gi digestion be. Ma en kidienya mar nyombich madongo to en mana ni chiemo ok kalo mana gi wete. Winjo kilero kata ni thoth ni oketo mana luora mondo mi obed maber ejere kod kute mabende nyalo konyo e kedo kod tuoche mopogore opogore. Jo science lero nwa kata ni thoth ni pok ong'eyo tij appendix maber kata kamano iwacho ni nitiere kaka onyalo konyo e keto weche mag rateke mag del weche mag immunity mondo obed makare kotenre kod kute ma entiere godo. Appendix ni waneno ka entiere e bath kama koro nyombich matindo tudore godo gi nyombich madongo. En kama ene ji duto te koso nitiere moko ma samoro nyalo bedo kuonde mopogore opogore kanye ma entiere e dend dhano. Kanye ma entiere e dend dhano. To kanyo ero koro kaponi appendix no oyudo kata mana tuo moro onyalo yudo tuo mopogore opogore. Onyalo yudo tuo kuom kute mag bacteria mopogore gi ma wawacho ka mag normal flora ka. Kaso onyalo yudo kendo tuo kata kuom kute mag viral seche moko nyalo kata mana yudo from parasites kaka mana amoeba. Wang'e ni amoeba en parasite ok en virus kata ok en bacteria. Koyudo tuo ma koro yudo ni onyalo bedo kata gi inflammation moro kata nokuot to yudo ko lit kendo kabisa koro mane mwaluongo ni appendicitis. Appendicitis tiende ni en appendix mabende en kidienya e nyimbich madongo kapo nono yudo tuo kata yudo kute mokuot ema koro wabedo kod tuo mwaluongo ni appendicitis. Atuo ni ng'eny marom nade daktari? Tuo ni ong'eny niwacho nyalo mako ng'ata onyalo mako kuom nyithindo kata nyithindo bo mako joma dongo bo nyalo mako. Ong'eny lakini ok ong'eny ahinya. En mani niwacho koro yudo ni mondo tuo odhi kanyo ma kata wacho ni kute mag bacteria ochop kanyo ma ked gi kute ma normal ka
malo makaka giteko makel tuo yudo ni tin sana ok timre ga mang'eny lakini en gima nyalo mako ng'ata ng'ata kuom mine kata mana chuo kata jodongo kata joma nyithindo en gima luorore kendo worldwide wacho ni en gima pandemic manyiso ni onyalo mako ng'ata ng'ata saa asaya lakini ok ong'eny ahinya ok otho ng'eny ahinya ok othoro ng'eny to joma gimothoro mako saidi nikech ng'eni kata doko ni nitiere joma onyalo mako ji duto te to nitiere joma ohera ahinya seche moko chuo kata jok matindo ma wacho ni kuom higni machakre gi kar higni 20 gi 40 iye kanyo thothne nikech ang'o daktari science pok ogole maber en mani koro wacho ni kapo ni roteke mag del mari seche moko dok chien matin to kute ka be seche moko yudo ka onge kata jok ma yudo ni oyudo kata mana diep ahinya yudo jogo nyalo yude manyiso to magi tuoche mayudo ng'ata ng'ata momiyo ok onyal categorize wach ni ong'eny kuom joma kama moloyo joma kama kata mangama lakini nitie jok ma yude mapiyo piyo jok ma yudo ni nitie kuonde ma gitiye gichiemo oko ahinya gikailago nyalo miyo ng'ato yudo gik tuo machalo kaka appendicitis kata joma tiyo ahinya joma tiyo tije ma nigi teko ahinya koro yudo seche moko gichur ka gitiyo to nyalo hinyo to appendicitis ni be kopogore gi bacteria inyalo kele gi gik mopogore opogore kata mana gimiluongo ni trauma en ni ng'ato hinyore to kata mana seche moko ugo mpira to ng'ato gwe kata mana bundi to gweyo kuma appendix no nitie mano be nyalo kelo appendicitis niwach wang'e ni inflammation ni en okuot to lit donge koro mano be nyalo kelo seche moko be kata mana chemicals moko be nyalo kele koro ok en ni en bacteria kende emomiyo wanyalo wacho ni ok ng'eny kuom joma kama to tin kuom joma kama en tuo manyalo mako ng'ata ng'ata onyalo mako ng'ato saa asaya kotenore kod yore mopogore opogore mabed pimo kata ni nyalo bedo tuoche kaka kute nyalo bedo hinyruok kaka trauma nyalo bedo tich mang'eny kata tich mapek ma ng'ato tiyo ma ang' no mi ng'ato chukre kata chwalre mang'eny nyalo miyo appendix bedo kod chandruok daktari seche mipimo no manyiso ni en gima nyaka wang'i kaka wanyalo dak godo kata kapo nono ni otimo ng'ato to nyaka ng'ato ng'i kaka onyalo yudo konyruok mapiyo piyo ranyisi magi maka ng'ato winjo to nyalo chich nyaka bedi ni nitiere kod appendicitis mokwongo wan gi appendicitis mopogore opogore to kwang'iyo kuom ranyisi to iyudo ni kind appendicitis kata wanyalo wacho ni wan gi chronic to wan gi acute mago ariyo ma wanyalo differentiate gi koro acute to en gima nyalo maki kuom seche matin tichako winjo ka in gi ranyisi mopogore opogore to chronic en ni onyalo bedo no budho e dendi seche moko biro to yudo ka kata ranyisi go ok ging'eny ahinya kaka acute manyiso ni nyalo budho kode gaming'a kata mana dweche lakini koro en gi risk mopogore opogore moloyo acute seche ma ng'ato yudo acute appendicitis to mokwongo odhi bedo gi buo iye ochako winjo lit moro mabire iye korka chich piny iye korka chich to dok gi piny to en lit ma very severe ma seche moko kata mana kulruok okinyal kata kitemo wuotho matin tiwinjo ka kendo lit kabisa kasto apart from that nitie moko makoro wacho ni conventional signs and symptoms ma seche moko yudo ni ng'ato nigi wich bar en gi liet to owinjo kodwa ng'ok ma seche miwinjo ka gino lit kamano no to be ng'ok be nitie gimoluongo ni nausea kasto ting'ore kasto kendo be ing'ok be koro seche michako winjo mago tiwinjo ka buoyi lit gi korka chich mano nyalo bedo ranyisi mar appendicitis to ok en ranyisi matin niwach en lit moro ma ok inyal bedo godo mokidhi osiptal ma kibedo kode kamano to nyalo kelo ni kendo hinyruok mang'eny ma koro nyalo lead ki complications mag
appendicitis. Daktari aneno kantiere kod picha moro kae mar appendicitis. Debe ni ma koro en seche ma koro osebedo kod inflammation, seche ma osekuot to lit, kama debe de kako chal koso? Mae koro appendix kaka wang'iye, king'iyo ma to ineno ka nitie small nyombich maduong' mobiro kaso gimoliero ni miluongo ni appendix. Koro seche ma koro ineno ka kendo koro mane kwang'iyo kata koni gi koni to aneno ka kaya ler. To king'iyo koni to ineno ka nitie chilo moko moneno mang'iyo to nolokore kendo kwar kabisa. But kata kamano to iyudo kendo seche mokwarno kendo kuot. Iyudo ni ng'enyne seche mongima to enena gima tin, lakini ma koro ineno ka kendo chako duogo bo kuot gi koni. Koro seche mokuot ni koro lit kabisa. Mangiso ni en gi gimoro ni inflammation. Makuot ni mano emang nokel chandruok, emang nokel tuo maluongo ni appendicitis. Ero kama na nyane wantiere kuom ranyisi daktari. Rem matamre gi nono e pinyi korka chich, en rem mokinyal kata kulore piny, obiro kod chuny matimore kata chuny malepo bende, kaachiel kod wich bar kod liet mar del bende okelo. Mano ne en kidieny mokwongo mar acute appendicitis. To seche ma iyudo liet ni onyalo biro kaponi okele gi kute makelo liet e del. Mangiso ni wan gi infection mopogore kata bacteria kata mana some viral infection. To kaponi en hinyruok moro kata mano otimore kaka nwawacho ni trauma en achiel kuom gik manyalo kele. Ka en hinyruok be mano be nyalo miyo wayudo gik ma ranyisi mopogore lakini koro liet ni ok bi bedo ahinya. Lakini gima dhi ng'eye godo en kaka yidhi bedo malit, to kata kiwuotho matin kata kidwa temo kata mane idwa fuolo matin to olit kabisa. To en piny buoyi korka chich. Daktari, to be en ranyisi ma samoro mago gin ma ng'ato feel kata gin ma ng'ato winjo. Ka pono ni ng'ato ng'ang'ia bathiye, bendo nyalo neno ranyisi koso seche ma ng'iyo gi oko to onge giminyalo neno, kata kimulo onge giminyalo winjo, en mana miwinjo mayegi. Kimulo to winjo ka lit kabisa, gimulo go tenderness odhi bedo malit kabisa, lakini gi oko to kinyal nene. Mani koro kata ng'ato kinyal dwaro ni mondo mul kanyo. Jogi ema koro kobiro hospital to nitie kaka daktari dhi kete ma odhi ng'eyo omulo dhi mulo jatuo, to nitie kaka odhi ting'o kata mana tiende achiel korka cham to dhi winjo kaka piny buoyi korka chich kelo lit no. Mangiso ni nitie kaka daktari dhi timo to ng'eyo ni gima kama manyalo bedo ni timore. Ma en chandruok manyalo mako ng'ata. Daktari, diere moro ne wagomba kato ne kaka joma mine samoro nyalo bedo chiro, yudo ka miyo moro samoro nyalo bedo ni radodowa. Tiwacho kacha ni seche miradodowa no bro kelo tuo mar appendicitis. En adier ni en achiel kuom gigo manyalo kelo koso? Gin achiel Afrika ka to mano gimo ng'ere ni nyalo kelo. Ng'eni seche ma ng'ato muda doa, odoa seche mama nti miyo kawachira ni mama manigi mama mapek. Mangiso no oonge gimiluongo ni calcium e dende. Koro dende cha kata brain this suggest ni odowa cha nigi calcium. Koro yudo ni kama mani chako mudo dowa mang'eny. To dowa ni ochalo ng'ama chamo simiti. Koro simiti ng'eny. To dowa ni ochalo ng'ama chamo simiti. Koro simiti chopo kodhi kucha to ng'ene no yot mondo tim nade okale appendix to donjo to gidino kanyo. Appendicitis seche moko nyalo ka kelo mana ka kanyo dinore. Koro seche ma odowa ni dhi dino kanyo to dhi kelo, lakini oko yot mondo timre kamano niwach nitie mine mang'eny ma muodo dowa to be onge gima timore. En mani koro dende dhano nitie kaka chwere mageng'o mondo gigi kik donj kata mana choma kawaida kik donje e appendix. Kato bende kaka ni wacho ni samoro ka ponono ni ng'ato nyalo bedo ni tiyo tije matek ma ang' ne ochun mondo mi ng'ato cholre. Samoro ka ng'ato muodo dowa mang'eny onyalo bedo kod korruok mar ich, koro chuno ni osiko chukore, nyalo kelo pressure, constipation, nyalo kelo hinyruok e appendix. Mano de bede sababu koso constipation kata mana the oko matek odowa nyalo kelo. En mani koro seche ma ineno ka mama nitie mama muodo dowa mang'eny, ing'ise no modho pi mang'eny, kaso be itemo konye mondo wuoge wach odowa no, wach odowa onge any nutritional value, onge madini moro amora mokele del. Koro seche ma omuodo dowa no en wuone moketore. Appendix ma koro kuot en nyimbich ma koro kuot. Niwacho kacha ni seche ma oko kuot kata seche moko lit, tende na gimoro matin ma bende samoro ng'ato ok nyal winjo, mathoth ne bende ok ing'ega kata ni entiere.
onge ngamo nyalo ng'e ni en gi appendix kata mana kineno picha ma kama kinyalo ng'e ni en gi appendix lakini ni wuon niwach be kata ok wach mbaka ne ahinya niwach kata jo science poko yudo tije wuon kabisa en mani ka dikoro gi yudo tije wuon ema dikoro di wacho mbaka ne ahinya mangiso onge nganyalo ng'e ni en gi appendix no korone na appendix ne kati bendo wacho ka pile ni kazi ya Mungu haina makosa tini nitiere gimomiyo Nyasaye nokete kanyo kamano waka uyweyo ka waduogo to wadhi nyime en Penj Laktar ko kalera Ramogi TV ngima en mwandu. VK Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1,000 USD. South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Sama otimore. Kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is. Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Fred Ogweno. Kao kuchuni to kilose. Kile kolose. Totieno bade. Roslyn Obala. Jitenye lodi e school to jiadimu agi kalatas no maber monyalo present kamoro. Jay Bonyo. To nigi jotelo moyie. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma enchino bende biro nyachiel kachiel kod Ramogi FM kar chunje duo kod Ramogi TV. Kaka wanene. Wuok tich ka wuok tich. Chakre sari okinyi. Kik bai. Menangu. Mago karatas magwerwa. En ng'at machielo tiriu kode arus. Nikechin to nikech Tina nyaka iniyie gi kenyni. Kamano onge jok madhi were e odni koro. To miya lit e chunya. Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Double King. Sango nini bandiko. Bote mingi baninga. Machek ni urunyo kwa Ramogi wange wangjoi mar Ramogi TV ma en dero. Ilongole rumba at room temperature. Every Saturday nyakora mugajua. Inyalo uro request mari. Ote machuok yaria deka ochiel nono. Lunganya boy handsome woman away. Aroji bed and breakfast. Lungani Stella Brenda. Ochi. Nyinga en PDG Papa Vic. Seki mwenda ya motema na weni fidelite. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial star 802 hash on your phone or visit www.saidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika.
Penj Laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu tuo makuodo nyimbich kata appendicitis mano at work ma wantiere godo kod Dr. Njeri odiochieng' ma kawuono. Daktari ne wang'iyo kata ranyisi ma ka ng'ato neno to nyalo chich ni entiere kod appendicitis. Ranyisi gi mondo mi gichop kama ng'ato winjo gie manyiso ni gini osekuot marom nade kata gini osebudho e del kuom thuolo manyalo romo nade. Wang'eni appendicitis wacho ni nitie kidienje ariyo. Wan gi acute to wan gi chronic. Koro acute ni gimo miluongo ni acute en ingiso wacho ni en obiro mapiyo piyo. Manyiso ni en gima nyalo kata chako sani. Wacho wang'e maber ni appendicitis nyalo biro yore mopogore opogore. Wanyalo bedo ni en kute mokele to wanyalo bedo kata ni en hinyruok kata trimo kata mana chemical moko nyalo bedo ni ichamo to kelo shidano. Koro seche makoro wacho ni en trauma en gima timore sechego. Seche mihinyori eno. To ka en kata mana bacterial infection, manyiso ni nitie gima odhi odinore kanyo, modhi okelo mana bacterial infection kanyo, to en gima nyalo timo ka en acute en gima timore kata mana bang' kata mana nochako kata mana bang' ndalo ariyo mokalo, ko kamano kata mana odiochieng' achiel, na seche mochako gokinyi cha godhiambo to koro ok ng'at ma nyalo kata mana wuoyo gi dhano. In ng'ama winjo ka bundi late kabisa, ma boyi late kabisa. Koro acute ni en gima timore mapiyo piyo. To chronic en gima ni seche moko yudo ni kibedo kode to otemo ka gima othiedhore kende. Mach yudo ni seche moko kata mana hinyruok makoro matimore kanyo no ok ng'eny ahinya. Koro seche moko ineno kokuot kendo chako dok chien. Seche moko be ni imuonyo kata mana yath moro to nikia kata ni en gi tuo no. Imuonyo kata antibiotic mopogore kata mana gimoro machielo to konye matin. Kaso koro en gima seche moko nyalo bedo chronic recurrent. Chronic recurrent meaning ni onyalo bedo ni obudho seche moko lal seche moko chako duogo. Seche moko lal seche moko duogo. Lakini koro mano complications mage ng'eny ahinya niwach seche magi ikia ni ithiedho appendicitis no. Seche makoro ang' nomuoji to koro wabo donje gik machielo mopogore. Aneno picha machielo ka ma koro nyiso appendix maber maonge chandruok kata matin. Mana kaka ne wawacho cha jahera mar chenro ni en ombich madongo koro kama otudore kod ombich matindo kama oliero matin ma daktari opimono e picha no. Mano e appendix ma bende daktari wacho no kata ni kapono no kuot kapono ni nitiere kod hinyruok e gima dhi kelo ni tuo makuodo nyimbich wadendo kata ni appendicitis. Daktari seche ma ng'ato siwinjo ranyisi gi ma bende nyalo biro kotenore kod gimo kele ka en trauma to nyalo bedo sechego ka en ma kotenore kod infection kata kute sechego to ka en ma biro to dhi ni wacho no kata ni ibro lero no e weche ma complications. Ka ng'ato sibiro in kaka Dr. Njeri itimo nang'o mondo mi tim diagnosis mondo mi wach ni ma ato en appendicitis. Mokwongo kata king'iyo jatuo yot mondo ing'e ni ng'ani jatuo ni nyalo bedo ni en gi appendicitis kata en gima opogore. Lakini koro kaka daktari nyaka ikuong temo none ni to en gi osebedo kowinjo gini koro iyudo history mare kata nosebedo kowinjo ka tin ko kamano to seche moko wanyalo ng'isi ni gini ochako mana gokinyi kata gini ochako mana gotieno ka nindo kata gini ohinyo tuo moro kama kata ng'ato gweya kama koro mano history nyalo directi. Mar ariyo wadhi gimoro ni lab test niwach kata king'iyo signs and symptoms kiseng'eyo ni ng'ato inno kong'ok to siko mulo bunde kotemo wuotho kata kiting'o tiende moro achiel malo to ino owinjo ka late kabisa. Kuisiwuok kanyo to koro idhi lab test watemo nono ni to wadil ga appendicitis adier ko kamano to kaponi ok en appendicitis to ang'o kendo manyalo kelo lit ei bundich kamano. Koro wadok to wang'iyo kata mana blood hemogram, normal hemogram. Kuro wadwa ng'e ni en infection koso ok en infection. Niwach ka en infection to wayudo ni roteke mag del mag infection dhi wuok malo to kwa neno ka gin malo to wang'e ni nyaka bed ni en infectious appendicitis ma ng'ino ni obedo infected. Mar ariyo watimo gimiluongo ni ultrasound scan. Ma ultrasound scan ni kata watimo abdominal ultrasound koro wa narrow down wang'iyo the appendix kaka chal. To maendi nyalo dhi miyowa ratiro ni sani gima wadil godo en appendicitis. Nwach idhi nene kokuot, idhi nene ko lokore, ok en kaka ochalga. To seche mwaneno no, to koro wanyalo go ahead to koro watimo thieth kalure gi kaka wayudo. To scan ni be nyalo konyowa mondo wang'e ni koken
kokena appendicitis onyalo bedo ni wan gi tuo bladder koso wan gi tuo kidney koso wan gi tuo mopogore scan ni benya ultrasound ni be dhi nyiso ma en nonro mitimo matut mokalo koka chaka thieth kapono ni oyude en appendicitis. Daktari, kapono ni oken appendicitis, tuoche mage kata midhiero mage manyalo mako nyimbicha ma bende nyalo kelo ranyisi machal kode manyalo confuse kapono ni ng'ato kotimo nonro maber ma thieth ok timre maber? Wan gi tuoche wach wayudo ni infection en achiel kuom gik manyalo cause makelo appendicitis. To infection opogore wan gi tuoche mapogore kaka mana viral infection, bacterial infection, wan gi amoeba. Koro amoeba kata mana gimoro kaka typhoid bende nyalo co-infect nyombich kata mana madongo kata mana matindo, be nyalo kelo rem machalo kamano niwach seche moko yudo ni gini nyalo kata mana amoeba ng'eni kelo ga hinyruok mar nyombich to nyalo tucho. Kotucho nyombich to rem machalo kama machalo mar appendicitis nyalo biro. Seche moko be onyalo bedo kata gi tuoche moko kata mana cancer kata mass moro momakre e buoye kanyo but appendix kanyo ero. Ma seche moko yudo kata mana infection moro to kelo rem ma inyalo weni idil gi appendicitis. To gima konyo wa ng'eyo ni ok onyal bedo kata mana cancer kata mana amoeba, yudo ni en gima wuok odiochieng' achiel. Niwach kipo ni in gi amoeba to nyaka ibed gi ranyisi mag amoeba ma kata jatuko biro hospital to dhi nyisi ni nachako bedo gi gini kawuono koro awinjo ka gini lit kabisa. Kapo ni en cancer be nyaka bed ni nitie gima jatuo osebedo ka winjo kata kuonde mosedhi e thieth matin mondo chop kuma koro ni ochako kamano, ochako yudo lit machalo kamano. Koro mago e gik makonyowa golo pogo appendicitis kutuoche mamoko mopogore. Ero kamano ahinya. En Penj Laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Inyalo tudori kodwa kokalo Facebook page en Penj Laktar, inyalo yudowa e TikTok, inyalo yudowa bende kokalo yor SMS. Namba mar SMS en 236 wantiere kod Dr. Jerry studio kendo wang'iyo appendicitis. Daktari, nipimonwa kacha ni kapo nono ani obiro to lal to nyalo bedo kod complications nyalo bedo kaka mage daktari? Complications mag appendicitis mokwongo wang'e ni en gima olet to sechego kuot, to kiweye kanyo onyalo muoch. Seche momuoch to en mangiso ni koro ngeni seche ma en gi infection ye kanyo ma wan gi moro miluongo ni suppurative ngiso ni en gi pass e iye, en gi tutu e iye. Koro seche ma koro muoch to golo tutu modonjo oko mar nyombich kata kineno kata king'iyo picha ni wacha ni koro ni my appendix to dhi muoch to wuok e oko mar nyombich mangiso ni koro dhi kata mana ginene kuonde mopogore kata mana kidneys, adundo, kuonde mopogore i dhano. Okelo ni gima iluongo ni peritonitis. To peritonitis ni en ni koro kuonde ma oko mar nyombich koro yudo tuo kata mana tutugi koro chako losore iye kuonde go. Mano koro wayudo ni mano koro is an emergency makata seche moko nyalo poki donje e ICU. Mar ariyo, onyalo dinore makoro onge ler mora manyalo kalo kuonde chakre gi kuma odinore godo no. Makoro seche ma onge ler no nyiso ni onge remo manyalo ringo maber e appendix kanyo. Koro onyalo yudo gimoro ni gangrene, onyalo bedo gimoro ni gangrene. Gangrene nyiso ni koro otho ken kanyo ero to chako tow. Kochako tow be otow to infection manentie kanyo go kata mana kute manentie kanyo koro chak dhi kendo yango e oko mar nyombich. Kodhi oko mar nyombich koro ichako yudo peritonitis ni to ma koro is an emergency ma koko deal godo piyo to wanyalo we ng'ato nyalo wewa, jatuo nyalo wewa. Complication mar ariyo yudo ni seche makoro en kanyo ero onyalo jomoko nitie jok onyalo bedo chronic. Kobedo chronic koro ibedo gi tuo mar appendicitis for so long. Ma mano ero kendo badaye dikelonwa gik manwa wacho ka. Ma it is okwadwa her ni mondo wachope chronic appendicitis niwach koro wang'e ni wan at risk
mar yudo complication mano wacho mokwongo ka. Thothne complications timorega ka ang'o timore daktari? Ka ok yudo thieth e seche mowinjore, ka ponono ni yudo thieth to kitieko thieth, ang'o ma thoro kelo complications mag appendicitis? Complications mokwongo nyalo yudo kohinyore to nyalo mucha sechego. Lakini berne ni koro ni onge infection kanyo. Lakini ngeni koro infection kowuok e nyombich mochako wuok oko, kanyo be pod sida nitie. Mar ariyo, kaponi iweye moko thiedhe lure gi severity mare. Nitie jok ma yudo ni appendicitis margi severity duong kabisa ma margi no ok nyal chopo ang'o? Ok nyal chopo e chronic. En odhi bedo acute to bedo serious ma nyaka tere e surgery immediately. Lakini kaponi en gima enotin to onyal bedo gi complications mang'eny. Koro en kata mana time seche moko nyalo bedo ni onyalo kata tiko ndalo 2-3 to kapok othiedhe tinyalo miye mana antibiotics to rumo. To nitie joma koro okuot kabisa ma kok otere surgery, kok otergi e pala immediately to onyalo muoch to kelo complications. Manyiso ni en gima ka daktari oseng'eyo to dware ni rikni, daktari bedo morikni mondo omi thieth e yo makare. Ilero na maber mokalo. Daktari ni weche no kacha ni en rem modhi wang' achiel. En rem makata kulru kata ng'ato ok digomb ni omul pinyi korka chich kama rem no nitiere. Thothne rem ni kauga thuolo marom nade. En ga rem mabiro kuom dakika matin to lal, en rem mabiro kuom seche mang'eny to lal, en ga rem ma chalo nade, otimore nade. En rem mosiko. En rem mokrum. Kuom dakika di kama. Onyalo bodho nyaka ang' ithiedhe. Ma gima ko chako tena. Ma kaponi en gima osechak thiedhe to onyalo lal, kapodon ok ong'eny ahinya to dhi lal kusechako thiedhe. To kapok ithiedhe to en gima pod dhi medore, manyiso ni odhi complications mano wacho ka. Ero kama na ahinya. Daktari e seche makoro wantiere ni wadwa ni mondo wadonje e weche mag thieth. Thothne thieth thoro chalo nade? Appendicitis ng'eny kata wach ni acute appendicitis to ng'eny ne watere pala. Watimo gima longo ni laparoscopy. Mano manyiso ni ok idonje pala ahinya, lakini imanya nitie magine moro madhi manye to ilose maber e gine surgery kanyo kata igole oko. To wanyalo timo laparotomy. Laparotomy ni koro wayawo i dhano, wang'iyo ni ang'o marach. To kwa yude ni ene morach to ichaki gole tituyo maber kanyo ero. Koro mane thieth sana to lakini ng'eny ne ikelo gi bacterial infection nyaka chak mi antibiotics kapok otim nade, kapok otim surgery. Manyiso ni seche mitimo ni surgery cha isechako yath mar antibiotics mondo tiek ang'o kute mantie kanyo. Daktari makaka entiere ni seche makoro thieth ne wacho ni thothne en mana antibiotics kachiel kod pala. En gimiyawo yi kato ing'ade oko. Ang'o madhi timore e weche mag keto kare lwasi kata mani wacho kacha ni entiere kod kute mage en owuon ma nyalo konyo e yore mopogore. Seche koro ichal ng'at ma omuomo kata owei no. Doluo maler, ichal owei no. Gima timore ni koro inyalo bedo at risk mar yudo tuoche mopogore niwach koro kute mane konyo no onge. Koro seche moko koro ka gionge to ne gikonyo mang'eny, koro owei nono matin. Koro ng'ama kama seche moko yudo ni wamiyo kata mana probiotics. Gik molongo ni probiotics gin kute emolos gi maber kaka yath, koro imiyi muonyo. So inyalo bedo kitiyo godo on and off, ok ochuno nyaka iti godo pile, lakini en gima inyalo tiyo godo kata mana bang' dweche 2 kata dweche 3, lure gi kaka koro tuoche mopogore maki. Ero kamano. Waka uyoyo ka waduogo to wadhi nyime en Penj Laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu Dr. Jerry wang'iyo kacha tuo makuodo nyimbich kata appendicitis mabendo lero nwa ni en tuo manyalo mako ng'ata sa asaya kamoro amora to en rem modhi wang' achiel. Kik idhi mabor kata matin, kik isudi. And the sun shall not meet us by day, nor the moon by night, nor the pestilence that lurk in dark places. And when the wicked Babylon come upon we to eat our flesh, they stumble and fall. For the conquering land of the tribe of Judah shall deal with them keys. For our light is in the laws of his imperial majesty, Lord of lords, King of kings, Jah Rastafari, the creator of Zion,
and R. Dial *811*271# to get Rasta Prayer. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngimagi duto wamenyo ni kendo wakelo ni e chenro mar mine wacho. Sane nyalo dok dala ni koro na divorce na dala. Okadogi. Sani koro okan mana politician. Koro anjetich. Kamano bende, wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma, kaka Phoebe Asio, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Mudhoni Wakirima, e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapok omeny, kikibajigoi, tudi koda Jaelieta, ngeso ka ngeso, Sadeko Otieno, e mine wacho. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Hallelujah, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako. Kendo lamo Nyasachwa. Tembe mager ka obiro ne gi wende kod wach Nyasaye. Tamor gi Yesu Kristo. Ni wuod Nyasaye ni ng'amo keto geno ne kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. E Injili ngima. Ngeso ka ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Muhini? Ma nyiso ni nying mar Lovely en Muhini. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. They are also an organ of state. They are also accountable to the people of Kenya. The judiciary should answer to the people of Kenya where they were when these things were happening. Jatend Migawo mar Arita Kithure Kindiki koro chayo doho ma pacho ka kuom nyayo nek Mashaka Ola ka olero ni thoth ji nonegi tok Paul Mackenzie we thuolo. Ji abich owito ngimagi e lweny mane okwako boma ma Hispania e kind jopiny to kod obila kochakore nyoro godhiambo. There are many people who are encouraged, who are facilitated by KRA staff not to pay tax. Jatend piny William Ruto oseyo jotij duol ma solo sure pacho ka KRA kowacho ni gin jomibadhi. Machiegni kendo Penj Laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Dr. Jerry wang'iyo tuo mar Appendicitis ni wacho kata ni probiotics mabende gin gichalo kute molos maber timonyogi e yore yath mondo mi okonyi dendi. Probiotics githothne daktari mami kose nyalo dhia e od yath wacho ni dwaro probiotics. Ogin yedhe mathiedho gimoro achiel. Koro gichalo supplements. To ginyalo dhi e od yath kata mana ginene moluongo ni chemist gi tinyalo usni. Seche moko be daktari nyalo neno kapo ni en gi history mari, oyudo ni seche moko nosetimni kata mana surgery tionge appendix mari, to ber ka seche moko daktari mi to be lure gi kaki wuoyo gi daktari ni wach seche mi iwacho ni daktari kata kedhi od daktari nyalo neno ni jatuo ni osebedo ka nigi shida mar ich mang'eny. Seche moko kobiro to en gi amoeba, seche moko kobiro to en gi diep moro makama. Koro to en gima timore mapile ma ok budh ahinya to chako duogo osiptal.
seche ma daktari oneno kamano to oneno ni in gi history mar appendicitis, ber ka daktari ochiwo ni yath mar probiotics ni mondo konyi. Gin e kidienje mopogore opogore to onyalo miyi kalure gi kaka oneno ni inyalo bedo kidwaro ka dendi dwaro. Daktari deno ng'iye weche mag tuo makuodo nyimbich, appendicitis kod mine mapek. Ochal nade gi mine mapek? Ok ong'eny ahinya kuom mine mapek, kendo yudo ni kendo mine mapek an awuon pok aromo gi jatuo ma nigi appendicitis to yach. Koro ok anyal wacho ni en gima ng'eny ahinya, niwach ka en gima ng'eny ahinya to dikora sero mogo mang'eny. Lakini be kata kotimore kamano, lure gi kaka appendicitis timo, niwach appendicitis is an emergency. Kiwe motore modhi omuoch mochako kelo kute ei ng'at ma nigi ich, manyiso ni odhi affect nyaka odhi chopo nyaka kuma uterus nitie. To kochopo nyaka kuma uterus, koro oko mar uterus cha be dhi bedo infected. Manyiso ni onyalo kelo ni tho. Seche moko kata gima kamano kotimore to daktari koro dhi timo gimiluongo ni oweyi, oketie ratil. Koro neno ni to kwa we nyathini ni ok watimo surgery, ni koro dani nyathini mondo ochangi. Donge mama ne wanyalo weyo. To kapo ni wadongi wacho ni koro wadagolo nyathi, what is the nyathini osechopo higni kata mana dweche adi age, onyalo survive kata kokete mana gine nursery kata gima kamano. Koro seche ma watimo weighing no ema koro wadhi ng'eni manyalo thiedhore, manyalo timore, ma ok nyal timore. Koro seche tho ng'eny kapo ni en very early to koro watima surgery. To mano koro wabedo gi daktari kidienje mopogore opogore. Wabedo gi gynecologist kanyo, wabedo gi general practitioner kata mana physician kanyo, gi surgeon be, mondo ka gimoro amora odhi marach tiloso kapok obedo marach. Ilero kata weche mag bero, weche mag yeng'o kata surgery ma bende pimonwa ni mano ithothne eka kitimega mar gole, nikech osekuota ma samoro nitiere kod kute, nitiere kod hinyruok, koro thothne igole. Seche ma osegole ni jatuo kawo ga thuolo marom nade mondo mi ochangi? To seche ma osegole ni en ang'o kata gik mage ma jatuo ok onego bed ni bedo godo machiegni, kaka onyalo ritore e seche motuo ni? Wayudo ni lure gi thieth motimore. Seche moko miye mana antibiotics kende to ng'ise ni onyalo dhi ot, ok dhi yang'e, ok dhi bare. Kapo ni en kamano to koro nitie yedhe moko ma idhi miye, to nitie kata chiemo moko midhi ng'ise ni kiko ti godo. Ng'enyne gin chiemo ma nigi a lot of starch kata mana boche gi, kata mana ginene mani gi skari mang'eny. Manyiso ni seche moko skari nyalo miyo kata mana cho mar dhano. En mani koro kapo ni teri e bero to inyisi ga ni kik ibed gi chiemo ei kata oko, kik bed ei, igolo te. Koro watemo ng'iyo ni kik wabed gi gima nyalo kelo ni diep mopogore, diep chiel daktari onego bed ni neni. Mar ariyo kata kapo ni otim ni surgery, koro surgery koro mani bede ot, koro lure gi type of surgery. Kapo ni en gima no barore, gin gima no muoch mosechako keyo nyombich, tinyalo budhe ei osiptal, niwach nyaka luok nyombich. To kapo ni en gima nokodhi extent mar muoch, ogole agola kapok omuoch, to ng'enyne to iyudo ni ng'ato chango kata mana ndalo. Niwach nyalo timne kata laparoscopy. Kotim laparoscopy, ok ni idhi bare te, ibara kamoro matin ma ginene cha nyalo donjo, to kamera cha to giluwo kamera to ineno kaka igole, ing'ade titwang'o kanyo tigole. Manyiso ni en kama moro matin ma dhi dong', ma iyudo ni bang' jumbe adek to ng'ato en kare, lakini koro wang'ise ni ok otim tije moko mapek manyalo timo nade, manyalo miyo gino duogo. Thoth wacho ga pile pile ni gimoro amora matimore e dend dhano ka nitiere ga yo minyalo geng'e godo. Kuom ranyisi kanyo cheno nitiere kod midhusi mar corona. Niwach kata ni nyalo geng'e kirwako mask, iluoko lwetini gi pi mamol gi sabun, ok ibed kama ji chokore kod gik makamago. Bende nitiere kaka inyalo geng' appendicitis? Appendicitis en ler ng'enyne, niwach yudo ni gik makele gin kute mopogore opogore. Koro ler, kwaketo ler ei wach kata ni logo, waketo ler e chiemo mwachamo, kata mana olemo mopogore opogore waluoko to wachamo olemo maler,
chiemo be watedo maber mondo kik wabed gi kute mang'eny manyalo kelo chandruok ei ng'ato to apart from that en gima seche kaka pone okele gi injury mano koro wacho ni wanyalo kata ko in just sport ber kitiyo gi protective gears nitie sport moko kaka rugby kata wach ni American soccer ma ng'ato nyalo biro to tuomi to inyi koro mago nitie gears moko minyalo miyi matemo geng'o lakini ng'enyne to ler emanyalo konyo. Ne jogo ma samoro noseyud kod appendicitis to othiedhe to kothiedhe yor bero othiedhe mie kata idhi mag antibiotics kod gik makama weno wacho kacha ni onyalo ga biro to lal onyalo ga biro to lal bentiere kaka inyalo thiedhe mondo miki koduogo chuth nikech ni wacho kacha ni ma emanyalo kelo complications. There's an option ni onyalo wacho ni mondo golne wach ko golne kanyo to koro ko bibedo gi chandruok no to ni wacho kodwa complication manyalo biro no seche moko kata ko thiedhe to pod ochako duogo onge tiende mondo ibed kode kanyo to dhi kelo ni complication koro seche moko inyalo dok ir daktari kapo ni isebedo kiwinje kod oduogo on and off inyalo dhi ir daktari mondo i explain ni daktari mondo tim nade mondo gole. Ne jogo ma samoro nyalo bedo kod rem matamre gi nono gintiere kod chuny mating'ore kaka ni pimonwa ka en ang'o madinyisi gi lak sechegi. Ber kidhi osiptal mondo timni gimiluongo ni ultrasound daktari oneni mokwongo maber to timni ultrasound mondo yud ni kapo ni en gimoro miluongo ni appendicitis to kata mana chronic appendicitis tinyalo thiedhi yo mayot kikirit mondo gino hinyi niwach ohinyo ji nikech wacho ni en rem mabiro matek to en rem ok chung. Samoro ng'ato no yudo chendo ni gi e kore ko gik kama osegikeni ne wawuoyo ewi tuo mar appendicitis ma bende en tuo makodo nyimbich ne waneno picha kacha maber mokalo ka daktari no pimonwa kacha ni en kidieny mane mar nyimbich makuot. Daktari en ang'o kinyalo kete yo machuok madiher mondo mi oganda wa kik wigi wil godo kotende kod chenro makawuono mar appendicitis. Appendicitis en tuo mainyo appendix to wacho ni appendix en gimo liero ma miyudo kuma nyombich madongo gi nyombich matindo yudore to en okelo rem mapek sana ei buo ich ma biro man korka chich to appendicitis nyalo bedo chronic kata mana acute ken acute to en gimo chakore kata mana gokinyi to by godhiambo to iwinjo ka rem no medore kabisa to en rem ma kata kiwuotho matin tiwinjo ka lit kata kifuolo matin tiwinjo ka lit kiwinjo kin gi ranyisi machalo kamagi ber kidhi osiptal mapiyo kapok okelo complications mora niwach inyalo thiedhe yo mayot. Kato kitiyo tije matek bende ne kaka balance tije gi mondo mi kik iket pressure mang'eny ahinya e appendix ma ang' nyalo miyo ohinyre. To seche ma samoro nitiere e sports e tuke mopogore kaka nilero nwacha ng'e ni kaka inyalo rito korka ikoni nikech kapo nono ni ng'ato gweyi no nyalo mi chandruok matamre gi nono. Mine ma samoro mudo odowa daktari wacho kacha ni kik icham odowa dhi miyo ich korore nyalo kelo pressure ma bende nyalo kelo chandruok mar nyimbich. Gimoro ma nyalo ng'eyo kendo ni kata mana amiba nyalo kele. Amiba be nyalo kele. Seche ma koro amiba omako yi to dhi to donjo nyaka kanyo ero be nyalo kelo. Wang'e ni kute mopogore nyalo make. Amiba ni kapo ni in gi amiba thiedhe yo makare. Wacha amiba no wacho kendo diche machele no semule to kata kamano ni gwamule kendo nikech kani wacha ko chendo nini wacho ni onyalo kata tucho nyimbich. Ing'e ni gima nyalo tucho nyimbich mano ok en gima tugo kata matin. To nyalo kelo kata chandruok mar appendicitis. Daktari ero kama na nyawach mo gik minyalo wewa godo gima dangi wacho ni gengo ber molo dhi kajoga chako chon ber nalo dhi ajoga mano thiedho koro ber kwa gengo tuo mar appendicitis gi ler to wabeda gi ler no niwach ler no e gimoro amora. Pono ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi kanye? Anayudora osiptal miluongo ni Medical Health Services mano on gimoro Bakasi Donholm to moro bentie fedha. Ibo jima namba masimu ko sabia bia fedha kachel ko Donholm. Kwa kata namba na wanyalo kiyudo wa mbui kata mana Facebook en Medical Health Services wan gi Instagram be ki penjo kanyo to wanyalo mi namba mibogoya. Ero kamano amoro mar bedo kodi agero ni odiechieng' machielo ibo biro kendo Penj Laktar Ramogi. Ero kamano ahinya. Mana kaka winjo no jahera mar Penj Laktar en appendicitis en kuot mar nyimbich madongo. En chandruok ma
biro gi rem matek matamre gi nono. Daktari wacho ni konye mapiyo to nyalo barore. Kobarore to nyalo kelo complications mang'eny matamre gi nono. Chako chon ber nolodhi ajuoga. Wacho kata ni warite kod ler, waluoko lembe ma wachamo to in owuon nyaka ikuong irit dendi. In e laktar namba 1 kapok idhi ir Dr. Jerry Gini. Mate chenro mar Penj Laktar ina Ruth Otieno nyaka kendo odiechieng' machielo ngima en mwandu oriti masani.